En odiochieng' makare ka Nyasaye osemiyowago kendo wagonero kamano warwaki e chenroni mar migago ka wabro keloni weche ma wayudo mesa mag weche manyien odiochieng'ni ma kawuono. To mokwongo magi e weche momiyo pek. Obila mar Majoni matiyo Lamu ochwado gi magina ma onego min ode kod nyathine ka en be onegore. Nurses Makisi kod Nyamira obwogo ng'anyo kochakore tich ariyo poni 10 counties go ok ochopo dwachgi. Waloko kwa wero kwa arongo to kaka wating misigo onge. Nyo waiko wuok tich maiti no weno maiti gari no weno maiti Maram. Jodak Marongo ywago kethruok apaya mawuok Sango kadhi Maram. Machiegni nya koramo jong nyalo tudri kodwa namba mar 2 X bende wantiere kata Twitter Ramogi TV KE @James Opondo Senior wantiere achiel bende YouTube ka achiel kod Facebook. Machiegni nyinga en James Opondo. Obila moro mar Majoni ochielo gi magina ma onego miyo moro ma japuonj ma wachore ni jaherane ka achiel kod nyathine manyako eka en bende ochielore gi magina ma otho e sub county ma Lamu West. Masirano otimre ku gwen ma kawuono e kar saa 11:30 ka oweyo jirende kod buok ka giwacho ni ne giwinjo muoch magina ding'wen kama bang'e ne giluongo bila manochopo kendo yudo ringre adek koriere piny e od miyono. Japuonjno ma oyangore ni nyinge Sheila Mukoya ne ogo magina diriyo, nyare ogo gi lisasi achiel ka obilano to ogore magina achiel. Jirende miyono wacho ni obila ne ni kod ng'iyo mar osiep kod miyono ka odiochieng' manyoro ne gibedo kod gwandruok kapok nek owuokie. Nusu kulitokea mshindo mkubwa sana ukatushutua. Tulipoamka na majirani kuitana kumbe ni jirani yetu mmoja hapo ameuliwa na askari, na ameuliwa yeye na mtoto wake na askari mwenyewe akajiua. Ni tukio la kusikitisha sana kwa mtaa wetu leo wa Koreni. Jaod bura ma Embakasi North James Gakuya wuok oko mar wacho ni jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki onego gwe tao tok doho mar apil ng'ado ni aput mar joyal buche mane ong'ado ni ocham muma ne ochuogi e ataro mar chik. Bende wacho ni arita mag Gachagua mane omaye tok wuok e apisi mondo oduokne. Kindiki leo angekuwa amehama kama asubuhi kutoka hiyo ofisi ya makamu ya deputy president, kwa sababu sheria imetupilia uamuzi uliompatia nguvu ya kuwa sworn in kama deputy president wa nchi ya Kenya. Kumbuka conservatory orders zilikuwa zimesema Kindiki ama anybody else asije akakula kiapo, kwa sababu mpaka kesi ya Gachagua ikwishe. Na kwa hivyo sasa hivi mpaka ile palo itaweza itateuliwa ije isikize kesi mara ya pili, ituambie kama conservatory orders zitakuwa strong, zitatupiliwa mbali. Piny Kenya ng'ato ka ng'ato en jayal bura kendo en lawyer. Duto obroene do mondo ng'iyane to chalo nade. E ka odhi nyime en jotelo ma ya e county ma Narok koro dwaro mondo ochul familia 30,000 mane odar e miechegi alwora ma bunge ma Mawe higa mar 2018 kane giwero mana bagi oleme Kenyu mantiere Narok ma milambo. Jotelo go kwayo piny owacho mondo ogol oko lendo ma oketie lope manie alwora mar bunge go ka bende gigoyo erokamano ne jatend piny Kenya William Ruto kuom kony mane ochiwonegi e kinde limbe mare e county no, ka bende gisiro sirikal wach uso lo mar jaduong' Isaiah Cheluget maromo eka 5,800. Hiyo maneno ya compensation itafanywa kwa njia ya haki na kwa njia ya taratibu ambayo njia kila mtu ataona, na lazima hiyo njia ionekane kwa njia ya peupe kabisa na njia ya haki ya kila mtu. Kwa Ministry ya Land nimeanza kutoa hii kabisa. Tulisema mambo ya wale ambao walitolewa Mau. Rais alitangaza ya kwamba tunaenda kutafuta pesa tukuje tufanye compensation. Alisema yeye mwenyewe hakuna mtu tena atarudi huko Mau. Ameweka ua na anaweka sasa round hata pande ile nyingine ambayo haikuwa inawekwa. Lakini wale 13,500 ambayo inajulikana hawa ndio viongozi wenyu wataketi na county commissioner na ofisi ya rais watakaa chini vizuri
tupate hiyo list vizuri ili tusipate tena ukora. Kuna watu wanapatanga sana kupanda ukora. Hata siku ile nilileta milioni 600 kuwasaidia wale walikuwa IDPs. Nimesikia kidogo watu wananung'unika kuna, lakini I want to assure you as your governor ya kwamba this time around, kabla pesa ijapewa ama kabla kitu yote ijafanywa, hiyo list kama ni Melelo inawekwa list pale kwa hii trading center, tuone hiyo list ni wakina nani wako pale. Sirkand piny Amerika kokalo kuom jagoro mochung' ne pinje maoko e piny no Senator Marco Rubio osingo mar miyo piny Kenya sir e chenro mar kelo kwe e piny Haiti kokalo e romo motimore e piny Amerika e boma ma Washington DC e kinde Senator Marco Rubio kod jotend migepe Musalia Mudavadi bende yango ni piny Amerika onyiso mor margi kendo ochiwo puoch kod paka ne piny Kenya e okang' mar medo chiwo telo makare e kelo kwe Haiti. Mudavadi odiochieng' ma kawuono igeno mar timo limbe piny Dominican Republic e chenro mar keto winjruok e kind piny Kenya kod piny Dominican Republic e wi chenro mar bedo thuolo e kawo obila mohinyore e kinde lweny ma Haiti kendo chopogi e pinyno kendo mar yudo thieth. With whom we also discussed the Haiti mission, the Kenyan mission in Haiti, and I am pleased to actually acknowledge that he gave us assurance that they will continue to support the Haiti mission, and they also acknowledge the very, very critical step that Kenya is playing in providing leadership for this mission. We are engaging with that Dominican Republic government so that we can sign a memorandum of understanding that will support the Kenyan security personnel in Haiti in the event of any need for urgent medical evacuation. Jodak Masango mayudore wuoda ma East Kamagambo e sub-county Marongo ywago rach mar apaya matudo sikund primar Masango nyaka gwenge mag Marama. Apaya magiwacho ni sani ok kalre. Giwacho ni rach mar apaya no osethiro chenro magi mag wuoth, ohala, thieth koda mamoko. Giseyo jotend siasa magiwacho ni oserem chopo singo mane gigolo ni gidhi loso apaya no kod mamoko e gwenge Marongo kaka yor kelo resruok ne jopiny kendo ting'o malo yuto margi. Jowadwa kata kaka ting' nyanya gi fulu ka biro go chiro kotamore. Jotelo miluongo ni honorable Abuor to gi Messi miwa Abuor to gi honorable Ochila yako. Yeu konyowa. Waloko kwa wero kwa Arongo to kaka wating' misigo onge. Nyo waiko wuok tich maiti no weno maiti gari no weno maiti mara. Maiti ne kayo wuyo ting'o maiti no gore piny mong'ielore ma wachak wakawo waduoko mane sanduku. Mine manyuol miyo no konyore nwa kaeri ma nyathi otho. Nyathi onyuol mogore pi. Adieri. Nyathi no gore pi ma nyathi omodho pi ma nyathi otho. Adieri. Nyokano nyuolo ru. Konywa uru Abuor kanwa tero Abuor kanwa daraja no alimo gomonde wa dararach makana gimoro adilo go daraja onge koro sane maiti no kelka maiti no gore pi madieri mo big maiti dala kam maiti timo pijo gemi anyo waninda chwarach wachalo ka ken Abuor serikali kamano uru jagesa ni koro ne uru ka ken dala chalo na ne jotelo mane watero wawinjo matek ana tiyo yuto na yudore ga piko wagongwari to kaka nyalo tingo kata customer onge wakwami pipile nyathi akwamo go e dot nekech yo rach makata koka nyathi dhi sikul to ng'awa nyathi odhiambo tatero kiny tich badhi tich. Riwruok mar jochiw thieth Nurses County ma Nyamira obwogo dhi ng'anyo chakre tich ariyo tarik 13 dwe ni mar abich. Jochiw thieth go seyo tend County ma Nyamira kuom riembonegi kinde ka kinde ahinya to e weche mamulo idho gi ngas mamalo mar tich. Deko mar asara kaachiel gi lokogi e tije kuonde tich kinde ka kinde. Gisingo ni ok gibidok chien nyaka chop sirkand kaunti no winj ywak margi kendo chop dwaro margi kare. Higa mokalo jochiw thieth e counties mopogore opogore ne oriwore kod lakteche ng'anyogi mane okawo ndalo 56. Tumekuwa hapa
kwa kutangaza mgomo ambao utaanza Jumanne wiki ijayo tarehe 13 saa 6 asubuhi. Matakwa ya nurses wenye walitaka ni kwamba namba 1, nasi wote wenye walikuwa wamefikia kupewa promotion wapromotiwe. Nasi wenye wangepromotiwa ni wale wa common establishment nurses 83 na competitive nurses 148. Naambia county ya government ya Nyamira, tumeongea na nyinyi, tumechoka. Na kama sababu tumechoka, hatutaki kukaa tena mpaka mtimize yale ambayo tunataka, ndio staffs wetu warudi kazi. Recently they had to give some promotions to some workers of the county government, while the majority of nurses were left outside. Jatend piny chano chiwo ute manego gi ogonyore mosetieki gedo magi e kar dak ma Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi Jumanne. Jodak ma biro yudo utego biro chulo 3,800 gi 98 dwe ka dwe monywando nyaka okumba margi. Kotenore kod migawo mar dak e boma kod utegi giyango ni udi mamoko ibiro tieki e dweche 6 mabiro. Jagoro mongirore migawo mar teko Alex Wachira ne olimo chenro mag tudo teko madhi nyime kar dak ma Mukuru. We have already metered most of the houses. The metering is also going on as we speak, with several teams doing the metering, so that those people who are going to be moved just here, where we have Kenyans who have occupied mostly the riparian land, when now they can be moved to these houses. Maisha yetu itabadilika. Watoto wetu kama walikuwa wanafukuzwa kila mara shuleni, kila mara unafungiwa nyumba, na pale tukipata nyumba pale tutakuwa tunalipa nyumba tukiown nyumba yetu. Nikalipa pesa kidogo, nikafanya hiyo process yote, kaisha. Ilikuwa Sunday, walinitumia message, wakaniambia wamenipatia offer letter. Nikaenda kwa cyber, nikatoa hiyo pesa, nikaenda nayo. Tulikuwa tunakutana huko Mukuru site. Kaenda na hiyo barua huko, nikasaini kila kitu, yeye nikaona nimepata nyumba. Jatend migawo mar pur kod pith Mutahi Kagwe olando lokruoge mar ariyo sekta mar pur kahawa madhi yawo chirni mag pinje maoko mondo jopur oyud chudo makare mag keyo magi. Kolose kaunti ma Nyeri, Mutahi okoni nengo mag kahawa biro bedo makare ka oyawa yanga ochumi bende mar kahawa ka chirni bende maoko omi jopur thuolo mar tero mwandogi. Kagwe olero ni lokruogego oting'o chopo e winjruok kod riwruoge mag saga mamako ma otenre kod pur mar kahawa ka bende wacho ni Wycliffe Oparanya ma jatend migawo mar pur bende biro miyo thuolo e okenge mag loso kahawa e pinje maoko. Tunaambiwa hii kahawa imefika hapa, umefanya kazi nzuri, cooperative imefanya kazi nzuri, nyinyi fasi imefanya kazi nzuri, lakini hii kahawa itanunuliwa na Kamau na Otieno na Wafula. Ndio sisi tunasema hapana. Ile communication tumejenga nchi yetu ya Kenya. Hata mtu akiwa New Zealand anaweza nunua coffee at a coffee auction na alipe akiwa wapi? New Zealand. Kwa hivyo kama anaweza kufanya hivyo, bora sisi tunamfungia njia ya kununua hiyo kahawa. Nyakora mogo jonga daka oyoyo ma adundo kikidhi mabo nikech pod wan gi weche mathoth. An extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 070
0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Miguuni pake Yesu nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Machigni kendo nya kwa Ramogi. Maloyo ji abirio witonge magie gwenge ariyo boma ma Mogadishu mantie piny Somalia bang' oula mapek ywarogi kaluwore gi koth mapek mane ochwe boma ma Mogadishu. Koth makamano nokelo kethruok mapek boma no koriwo koda ka apeyni auchiel manokethore kendo kelo rochruok chenro mag wuoth. Kodhno bende nokelo lal mar ngima kama rawera moro matin nowito ngimane kendo ringre noyudi apaya makono bang' oula ywere chieng' ngeso. Pogruok ne onyiedhore kind anyuola mag chwo ariyo kar kano ringre ma Coast General Mombasa, kuma chuogo duto ne oramo ne gin kod ratiro mar iko nyathi miyo mane gidakgo kaka dichuo gi dhako e thuolo mopogore, ma en bang' nyathino mikoni jahigni 11 mane oyudi ka ringre oliero e tol e ot mane gidakie e gweng' ma Magongo e Changamwe, Mombasa juma achiel mokalo. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Kar kano ringre ma Coast General Mombasa. Kai, anyuola mag chuo ariyo mopogore ne jochopo mar yuore chenro mar timo bero e ringre nyathi mikoni jahigni 11 mane yudi koliero e tol e odgi mantiere Magongo, Changamwe. To kata obedo ni onge wuon nyathi mahie e kind chuo ariyogi, ne mar giduto ne gikendo miyono ken kod nyathino, dichuo mane odak kode thuolo mokwongo kapok okawe gi dichuo mar ariyo, koni en kod kiawa kaluwore gi tho nyathino mokoni en emane opidho chakre tin mare. Chiel kuom jotijgi ma gitiyogo mong'e ni an chuore, ogona simu kendo dhano gochona mang'eny sana ni chopi Mombasa mapiyo. Nyathini oyud kotho e ot, to min gi oloro dhot kiful kendo nie tich. To en gima nowacho ni en onyalo dere gi nyithindo, to chopo kama koro nyithindo gi bende koro odere go. Nyathini koro oyud no odere. Investigation chakre kanye? Tuko na uchungu, manake mtoto umri ule kupotea kwa ile njia inauma.
inatuuma sisi wazazi. Anyuola mar dichuo mokwongo koni ne gichich bang' obila geng'onegi donjo kuma ne itime bero mar ringre nyathino mar yango gima dine kel tho mare, ka anyuola dichuo masani koni odak gi miyono to ne oyienegi. Ma gikoni timore kata bang' laktache kar kano ringre no tamore timo bero e thuolo mokwongo bang' yango ni onge wuon nyathi mahie kind chuo ariyogo, kendo dwaro ni doho ema chiw ler ma ka ok kamano to tim DNA mar yango wuon nyathi mahie. Gidhi mbele gi postmortem to an ogeng'na mondo kik afweny gima dhi mbele e iye kanyo. Wawinjo ni wadonjo kod wan timo postmortem kawuono kwa biro ok dwam onj polise kama dwan wanyon kanyo. If they claim there is no transparency, you can consult Changamwe na mupate kuwasikiza kuwa is there hizi grievances zao ni haki kweli. Dichuo makoni osedak gi miyono e thuolo mar higni 10 oramo ni en kod ratero mar iko nyathino kaluwore gi thuolo malach ma gisedak godo, ka anyuola mar min nyathino to koni dichuo mar ariyo mikoni jadolo mosedak gi miyono e thuolo mar higni 2 ema ratero ni e lwete nikech en ema sani odak kodgi. Dala ne wagoyo igni 4 mokalo koda mamani Maliam makoro nindo the late ene wuoda maduong' manaketo mbele kaka chik luo wacho ma wadwago kode dala. Hasa siku zote mama mtoto ndo anajua mtoto ni wa nani. Sawa. But yule ni mtoto ambaye amezaliwa nikimuona. En wach masani omoko ya kerekeke ka obila ma Changamwe bende ikoni dhi nyime kod timo nonro. Ka chunya wuon agombo ni mondo ayud nyathi mosenindo ni koda nyawadgi ni, nikech mama to en ng'ama duong' manyalo timo gima dwaro. Umeambiwa toa samples za DNA ikafanywe, umetoroka umeenda, bado wewe una claim mtoto. Unaweza kuclaim mtoto mwenye si wako. Jogo makedo na tich oganda bende koro donjore wachni to chutho bang' maling'ling' yango ni ringre nyathino ne osegole kar kano ringreno ma Coast General bang' bero, kendo ochwale kar kano ringre od thieth moro mar ji giwegi e gwenge ma Kisauni. Postmortem to ber mano gima extra the cause of death, but ber ne haki oyud nyathi ma erini, kwa sababu wote sio baba ya mtoto. Hiyo ni mahakama inatakana itatue. Kwa hivyo mtu yoyote anataka kuzika yule mtoto ajue kwa pia tutamshtaki kwa kuiba maiti mochari. Tho mar nyathini sani koro kelo gwenyruok, koro familia duto ywak ne gin magin kod ratiro mar iko nyathini. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa gi lipodno maleo. Ka wadhi nyime ni thoth nyithindo mani piny mar higni 5 wito ngimagi nikech tuoche kod kute mamako remo mamiyo del ok ti maber, kit tuo ma oyangi kaka sepsis, ma kaluwore gi nonro ma otim kod riwruok mar CHAMS ma bende yango ni nong'no malaria kod ayaki bende kawo ngima thoth nyithindo mani piny mar higni 5. Ritho Mondi gi ler mathoth. E chiwruok mar piny Kenya kokalo kuom migawo mar thieth kedo kod tho mar nyithindo matindo e pachoka, matut chakore gi yango tuoche makelo tho makamagi. E nonro ma otime wi nyithindo 632 ma osewito ngimagi, thothgi tho nikech kute kod tuo mamako remo kendo kelo midhiero mar yweyo. Kopogore gi magi, nong'no nego 16.5% mag nyithindo, ayaki 11.9%, malaria 11.2%, ng'ol gi tuoche ma inyuologo nyithindo to nego 10.1% mar nyithindo. E kwan mar nyithindo 632 mane otimnegi nonro ni, 549 tho nikech tuoche kaka pneumonia. Nyithindo mathogi 78.2% tho nikech tuoche ma inyalo geng', ka 4.1% to tho kaluwore gi tuoche ma inyalo geng' ka oket weche moko tir. E kwan mar nyithindo mane otimnegi nonro ni, 176 ma en 27.8% gin nyithindo ma minegi ni kod tuo mar ayaki. E nyithindo 186 mane oyang kilo maggi, 68 ne ni kod kilo matin ne 2.5, ka 280 to ne ni kod kilo matin kabisa. Nonro ni kopogore kod Kenya, bende otimie e pinje mamoko kaka Mozambique, South Africa e kind mamoko. Omenyo ma okalo nyithindo ahinya to ma inyuolo kod jonyuol man kod tuo mar ayaki, mawito ngimagi kendo ni e lai manyime kipimo kod tuoche mamoko. Bedo ni piny mar Amerika ne ochungo sir mare ne thieth machalo kaka mag ayaki, malaria e kind mamoko, ripod ni keto Kenya kamarach, kendo mondo mi ores nyithindo mani piny mar higni 5 to wito ngimagi,
Piny owacho winjo ket chenro makare mar kedo kod tuochegi. Judith Omondi, Ramogi TV. Club mar